kuzamiwa hapa. Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua goyo bade piny ni piny owacho ok nyal loso chike mag tieko ohala mar luoko pesa pacho kae mong'ere kaka wash kendo kwayo jopiny mondo obed akicha gi ji madwaro miyo gi mwandu mathalagany e yo mapiyo. Gachagua wacho ni en ting' mar jopiny mondo nene gi chwero luya e loso mwandu mage kar tiyo kod yore mag oledhi e bero ngimagi. Magi biro e kinde ma ohand luoko pesa koro medore boma maduong' ma Nairobi dweche mokalo kama obila osebedo ka timo pedha ne achije mag timo ohand luoko pesa mabedo ng'ere gi nyingno mar wash. Tuwezi tekeleza sheria ya kuondoa wash na conmen. Ni watu wajichunge na kujua ya kwamba yote ambayo inapatikana kwa urahisi sana si kweli. You know, something that is too good to be true. We want to ask our people to be careful with the conmen and other people who take advantage of them. There is nothing easy you cannot get through hard work. Everything good will come through hard work. So when people come to cheat you that they can double your money, they can triple your money, why can't they triple theirs to start with? So we are just calling upon our athletes and indeed our Kenyan people to be careful and to live honest living, decent living, invest in ways that are straight.